cho wach mar ni samoro jogi ok mi gimoro ni to giseng'eyi ni ne in ga mweshimiwa to biro ka samoro kaluwore kata mana koda dhima mar ginene ma igani en ni every contribution matters to ng'ato contribute kong'e maber ni samoro embe kaka en kijana wang'o yude gimoro podh godo e ot. Maendi ere kaka idil godo mar neno ni samoro kanitiere gimoro ma samoro nyalo timo negi godo appreciation to imiyogi mondo kik ng'ato par kata interpret ni ng'ane ng'eni kidhi ma itimo gima kama to biro chuli onene kaka gimoro ma samoro ipuoyo godo gimotimo to ok ni chulo gimotimo. Erokamano Solomon, mana dier kendo ma en gima wamedo jiwo and kata kapok wabiro example mar tijwa an for instance kumotie sirikal mar governor marwa wasetemo mondo wabed gi policy mondo kata nikech achiel kuom weche mag voluntary jok mabiro kata mane internship jogo manie school mabiro tiyo mabiro konyo professional work, it is also a form of volunteerism nikech en tich mok chul to wagombo ni mondo bede ni nitie structure moro makata ng'ato en an intern en volunteer at work to nitie stipend moro matin. It does not mean ni tij volunteer nyaka beda free mangato hinyre. To nyaka wabed ga balance between free service, volunteer service and an appreciation and enablement. Koro kaponi ng'ato biro konyowa e tich kamoro kata ka wan gi eventwa konyo wapango tent, konyo wapango weche mag security, wanyalo mana miye kata mana transport moro nikech ok expect ni youth wuoth kamwanda. Ng'ama kijana nyaka samoro oidho peng, oidho transport moro. So we arrange for facilitative reimbursement to ok ni en chudo, ok ni en bribe nikech samoro pok wachopo level ma wanyalo afford, but wagwero kamano nikech kata obedo ni mane scenario ma wantie tiyudo ka most of the time community members are always willing, gin ga gi chuny mar chiwre mar support mondo socio economic development marwa odhi mbele kendo yie gi theme mar higa ni every contribution counts. Kata obedo ni timo mana gimoro matin Solomon, kata imiyo mana ng'ato pi modho kata yawne mana ng'ato dhot, at the end of the day en gino man gi thuolo mar loko ngima mar ng'ato. Okay. So kinde mathoth ahinya biro ka samoro nitiere challenges, especially social economic challenges ma samoro nyaka bed ni ikale e seche ma execute kare dhi nyime koda tije gi eki. Bedo ni ng'at mondo ma samoro ji oseng'e ni ne en ga jadonje siasa kasto koro ichako riwruok ma samoro itemo godo ting'o godo ngima ojende ni endi. Thoth ji nyalo bedo gi perception moro ni ma en riwruok mocho oloso mar mondo mi kaw godo pesa kata oyud godo pesa kuom kata wasunge kata kuom jok moko mowuok oko to oko waneka samoro timo nwa godo pesa go timo gik ma maana moko kuom challenges aina gi itakro gi nade. Erokamano Solomon, achiel kuom challenge mwacho maduong' en weche mag resources nikech ka waseketre oko kama tiyudo ka koro demands ng'eny. Rowere kata jogo ma raia machoponwa gi kwayo mag weche kaka school fee, weche kaka weche mag hospital, weche mag arambe, iyudo ka koro bedo mang'eny nikech jowa o embrace intervention mwatimo to samoro capacity samoro chopo ni ok dwa chopete. So nyaka wabende wa mobilize here and there. Tadwa go erokamano ni through our network of friends wan go siepe mang'eny mosechung' kodwa kata kanyocha wago mpira tiyo siepe mang'eny kendo nagone gi erokamano publicly jogo man wasomo go kanga, jogo ma wasomo go UN, friends mwaseromo go kuonde tich kendo yudo ni nikech tada ok diting' kendi ng'at achiel kata ibed mana ni itek kalwanda. So my is a community initiative mondo waduto wadonji, but the challenge of financing is there. Another challenge en weche mag luasi maber mar timo volunteer work. Iyudo ni samoro onge samoro ng'ato dwano tim voluntary work to kako chopi, like for instance awacho weche mag disaster. Ng'ato mondo chop kata kuma nitie scene of accident moro, samoro accident otimre e pi kaka bende jatimre ga mang'eny, accident otimre ndara, volunteers want to get there to kaka gichop onge. An asebedo nyaka part of Rotary kendo achiel kuom gigo matimo through Rotary chien kacha ne ni mondo wayud well wishers to support causes mopogre pogre, weche mag enhancing access to education. Idwa kata mana ger school moro, idwa kel pi e gweng' moro to samoro yudo ni the need bedo maduong' moloyo the available resources. So maga the future